struggled to control. Jatend migao mar thieth olero ni tuo mar dang'ni mar paro kelo lal e uchumi ma pacho kae, kendo okawo thuolono mar nyiso pek monego mi tuono. It equally affects the socio-economic growth in Kenya, with a loss of almost 0.6% of GDP, as was seen in 2020. Migao mar thieth oyango kawuono bende chenro mabiro tayo kaka irito ngima maber mar obwongo mag jotije ma pacho kae e kuondegi mag tich. The Ministry of Health has developed the country's first national guidelines on workplace mental wellness. And these guidelines emphasize a collaborative approach to creating a health work environment with clear roles of all stakeholders. E giko mar chenro kawuono, jatend migao mar thieth Deborah Barasa onyiso weg tije mondo rit ngima makare mag jogo magindiko. Let us commit to breaking down barriers, fostering empathy, and building a society that values and supports the mental well-being of all. Cleophas Aluoch, Ramogi TV, Nairobi. Attorney General Mathur Kami Kaidor Kasodur koro kwayo Uganda jo Kenya mondo miyo mede ndikore chenro mar okumba mar thieth manyien mano mar SHIF. Mikayo Duor olero ni chenro no biro konyo Uganda buora yudo thieth e yo manimba kendo mayot mopogore kod kaka nen chon chenro mar NHIF. Attorney General wacho ni nowacho mago e seche mane otimo limbe kar dak ma Kibra hospital mano ma Kianda level 3 mano kama ne bende oyude thuolo mano mar pidho e yien. Duor ne onyiso geno ni hospital no mano ma Kibra biro konyo Uganda kendo geng'o tuoche kuom jopiny. When I spoke to the staff, I found that they have not yet incorporated SHE and SHA, and the in charge told me that they're in the process of doing that. They'll do next week. And I think it is important because social insurance is what is going to help all of us to support our patients and our hospitals. It is only when we contribute to SHE and SHA is when now we can carry together the people who are not able to pay. But nonetheless, the government has said that anybody who cannot pay, the government is going to pay for them. Onyalo konyo mine ma Kibira gi menye mawuok oko mar Kibira. Nikech ko ber to ji duto tebo biro kae. To un bende ubo yudo a little bit of income ka ji ubiro. Koro ber mondo wakonye, sirikal bende dhi konyo. Kamachielo tend mano mar kar tiegruok mag kuonde tiegruok mag thieth mag piny owacho ma pacho kae mago ma KMTC opuoyo piny owacho kuom sir motegno en ni chenro gi oringo yo makare kendo golo rang'iny ma owinjore mag jopuonjore. Magi ne owacho kod jakom mano mar KMTC Josiah Cheruiyot kinde mag nyasi mago mag chiwo mich ne jotije moa e bede kuonde tiegruok ma kamano mar KMTC e pacho kae mano timore e boma ma Kisumu. Cheruiyot omedo chiwo mijing'o ne piny owacho mago moseketo kanyo kuom gedo mag klese kata mag gedo chenro mopogore opogore kuom siro kuonde tiegruok ma kamano osekonyo ahinya e ting'o malo rang'iny mag jopuonjre ma gigolo e sani. Gino makoro ting'o malo tiegruok ma thieth e pacho kae ka ipimo kod pinje mamoko. Opuoyo piny owacho kuom okenge mowinjore moseketi. Medical Training College, we are looking at the best campus, the best leadership in campuses and overall leadership at Kenya Medical Training College. Now, awards that we are having now is on innovation and research. So the issue of making sure that this finds its place in strategic plan is because KMTC has an expanded mandate that now includes research and consultancy services. The third issue in our strategic plan is the issue of digital transformation. We recognize that as we grow, we may not be able to have all the physical resources to run many campuses at once. So we leverage on digital transformation to enable our students access information digitally. Nyasi Mariango odiochieng' kido kod timbe dhoudi mopogore opogore ne obagi e boma Mombasa kamonagi to chutho mago manie bombe mopogore opogore pacho kae ne ojiw mondo mi opuonj nyithindegi chike kido kod timbe joluo ma en kaluwore kod luoro kod kido luoro kido kod timbe joluo mane itimo e kinde machon kidek lal kaluwore gi lony manyasani to kod wach kendruok e kind dhoudi mopogore. Joja oko nigi ler mathoth kuok Mombasa.
Oganda mawuok e dhoudi mopogore Mombasa ne oyuoro e nyasi mar yango kido kod timbe mag kabinde mopogore, nyasi mane otime kar nyisruok ma Mkomani Mombasa. Ne atimo limbe e odjoluo mane ayudo ka chenro mar muono kod tedo dhi nyime. Wan go bambala gir kado, to wan go mena, to wan gi mumi, to wan ga poth, to wan ga lot bo. Magi chiemo ma wan go, to nyuka be wamadho. Magi chiemo mane joluo chamo chon. Kae ne bende oyangore ni moko kuom jonyuol emosemiyo nyithindgi kia kitgi kod timbegi. Ma nyithindo be koneno kata kwariwo wuoyo no gi lowo. To mokwongo ting'o ume, kang'ise ni kata diting'o umi, ma e plasta marwa machon. Kendi rito mana dhiang', kose chiemo ma wuon go setere kwath makoro dhiang' obiro mopielo wuoyo. Owuoyo ne plasta mari. Joluo wito mila gi nyaka kuom nyithindgi nyaka taonde ga Mombasa ka nyaka Nairobi nyaka Nakuru. Nyithindgi ok wacho go dhogi mokwongo. Iyudo ka ng'ato okia Kiswahili to nyathi to kazo ko Kiswahili kweli ma nyathi wacho Kiswahili nyaka piny to en owuon okia Kiswahili. Nyathini koro kia nyathini mokwongo Kiswahili wacho kode broken Kiswahili. Luor kitamo nyithindwa gi. Chike mane wan go chon tinde onge. Mak mana ka wapuonjo gi ka eka giparo ni onego tim kama. Ni koro kata ka koro enang Mombasa ka nyathi osiko mana gi bui nyathi osiko mana gi mutandio. Paro mar dwaro iko onagi Mombasa kaluwore gi onge mar nyalo mar tero ringre kaluo ne bende onyuolo weche mopogore. Ma en bang' wachore ni riwruoge mopogore sani oloko liel kaka ohala. Kano ng'ato tho e pi ni ike e dho nam nok tere dala. Ni ike ma e dho nam. Kane ji odhi e lweny bende ne timo mana kamano. Iki kono kuodi kata tong' mane ting'o kano weni moko kaw imetero dala ni iki kono. Koro mobiro masane nyaka ji tero dala ni. Anasetimo nonro en sunga. Koiki ka to nyiso ni koda nyathini bende somo gimotimore. En bende kobro tho tike ka. To sama oik me wuon ka to ik en bende oike ka to nyakware be chieng' moro iko ka tiende ni jaluo olal. Nikech generation ma koro biro koro en ong'e ng'ama no ja Mombasa. Ng'ato tho ka, inyalo sol ka, jodala be nyalo solo. Pesa no nyalo dhi rumo haraka kabisa matere dala maike. To gima rach ni kisetere dala, koro ka kamati moro wuok. Matichgi en mana neno ni mwandu me dala ni orumo. Tie dho luo moro ni kama ng'ato thoe irok dung'ie. Sani to nyaka gwen me dala ni idwa cham te. To wan wamiyo tho priority mathono kanye ma pes wuoke madongo ma kata ka ng'ato tuo oyware bo ter siayo kothiedhe otero mabe kothiedhe to kotho eri aoro siling 1018 kanye ndike gina mara ndike na eni WhatsApp group imanyi nyinga kanyo kendo penjo ogocho ndo bene gisomo nyinga eliendo ne gisomo nyinga dwa ng'eyo to education goer ng'ato simu nyathino kadho dhi e skul obocha no kwani an mana miyo chegno ich lakini ko winjo no tho achunge sanduku udogo la chunge sanduku achunge diel achunge rombo nonsense. Ikijika corona onge ng'ama no ywak dala kocha kata corona bende nikelo ji kata mana tuo moro ma tuche madongo masetimore ji ni makata wadgi mo Nairobi ok nene onge chira mano bet. Jodongo go ne ojiwo jonyuol mondo mi obedi ong'ala manyime mar puonjo nyithindgi kitgi kod timbegi mar neno ni gund luo ok lal kapango. Vijende mamadho kong'e ba gotieno nyaka saa 8 nyaka saa 9 nyaka saa 10 yaye nyaka saa 10. Uru madho kong'e bache gotieno uru bakni gi monde u gotieno. Ema mi neno ka mon sani kinde gi mpango wakando mang'eny. Dichuogni kubiro ka enomer omogo kochamo to kiny bende ndanda throughout. Ya 30 years, ya 35, ya 40 years enago go mbaka sadi gi jaode. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Koro mo jwangi winjo kanyo nitie gik mopogore mantiere kaka
nyithindo mondo puonja dholuo. Iwacho ni kata Kiswahili thagi to iketo nyathigi why not mbona gishikamo mang'eny ahinya. Oyawre kamoro moro mantiere kamano joja oko kuom sigana maber machalo kamano. Mane makelo wegi konyo koro mogo jona duka kod gazet. Mana mondo mi akoni gi mondo ke gazet kaya. So ni mondo ke gazet mar The Stand mar Daily Nation aduka kod Ansel mondo mi angwaranga ne ka achiel ka achiel ni to ochal nade. Iwacho ni en ang'o mano timore mano Standard ondike kar kanyo. The Peace Fight Back. Owacho ni inside Karen Nerve Center. En ang'a timore kar kacha kama wacho ni kuku mar wich bar makoro bende mako jalup jatend piny Kenya. Kaka machielo ntiere sigana moro mamipeka e gazet mar Daily Nation. Owacho ni jatend piny Kenya William Ruto otemo kar monyalo mondo mi ne aneno nyalo reso Rigathi Gachagua yo machal nade. Inde okani Ruto's call and failed attempts to save Gachagua. Yangore kar kane jalup jatend piny Kenya nogocho ne jalupne kuom matin ne dakika achiel. To gima ne gilose wiye kacha nokone ni jood bura ok mor gi gino ma itimo. Mano mokwongo. Mar ariyo noduogo kone kacha ni ipingo sirkal gi chenro ma sirkal oketo. Mar adek nowacho kanyo ni irem liekore ni gigi duto wacho ni en rem chopo gini kare kata rem chwalo kata kono oganda mawuok e Mount Kenya kata diere ma piny Kenya ma diere ni gigi duto ma sirkal timo e alwora ma Mount Kenya gin magi kata development projects mago mabedo implemented e Mount Kenya ni gin tiere magi. Machielo bende nowacho ni ero ne gin magi mane temo mondo mi ochop gi diere kata mondo mi oket gi winjruok. Aduoko kod mathoth mantiere kar kanya kora mondo jwang mathoth oduoko mondo mi warang bende e gazet kan ka kod Anselo yango jafwa maro mabiro wan go ka achiel kikiti mabora na kelo ni weche manyien kanyi ga Cleophas Luoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango ikete kar ka jogo mondiko na kar ka e mbui mago mag Ramogi TV eruruka mana ahinya jogo mosebedo kodwa ka achiel kanya ka sani wacho ka ni mano Billy Orwa wacho no yawra ahinya Cleo ani cheno maru piny kar ka e nyar Uchieng Duncan Jawaya bende ni kodwa ka Morin Ali wacho ni en kodwa ka wacho ni en chendo maru piny Owiti Wilson wacho ni yawre Ali Sokoth Ami Onyango Morin Nyakaluo Bruce Kochieng Carol Mboya Elisha Odhiambo erokamana ahinya Nyaruchieng bende ntiere kar ka kod Yuyu Junior erokamana ahinya kuom kete kar ka achiel gi jogo duto mabende osebedo kodwa ka arno wachak chenro nyaka sani ka gindiko nwa moting'o Joyce Limba Africana Charles Opio Akish Q-Lasti erokamana ahinya Gordon Ayoro Suzy Suzana erokamana ahinya Carolina Koth mabende nika kod Jackie Nyarmodi Mera Bunde erokamana ahinya kuom ndiko nwa achiel kar ka kod George Adet Geoffrey Tom MC Prince erokamana ahinya mano ka intie kodwa kar ka Judy erokamano Bright Asuna Rosemary Vivian bende wacho ni en kodwa e chenro mar piny kod mbakoromo orito twak mamoko bende chenro kiny ma kawuono Prince Skeva erokamana ahinya ka intie kodwa kanya kora mogo jwa mendikonwa sani nyaka giko mar chenro kekono enido chenro yo machal nade kikiti mabora duoka kod gazet kete manaka. Babies are such joy to every home. Na sasa, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the sweet baby package from Quickmart. Winnie's Total Afya 1 kg, 270 down to 250. Nipnap Baby Diaper Junior size 5, 999 down to 799. Total Baby Wipes 140 down to 112. Dove Baby Lotion 755 down to 378. Dove Baby Soap 75 grams 225 down to 113. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package kwa Citizen Duka utalipa only 1,691, meaning utasave 748 shillings. Piga *487*5# na ulipia saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukwambia you can go to any Citizen Duka counter katika Quickmart supermarket yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Sulipia saizi ndio enjoy discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka.
e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kabuona ngol ral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Runway iko so clear. Mapilots wanaendelea kuhit high multipliers na kujiomosha na Shabiki Aviator. Victoria Mwangi. I'm a home baker from Buruburu. I played the Aviator and I hit the highest multiplier. So I've tasted the win on Shabiki and I'm definitely going to play some more because now I'm aiming for the millions. Jiomosha na Shabiki Aviator. Hit the highest multiplier. Shinda 50k kila siku na 350k kila wiki. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Okonyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana Ramogi TV. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Jagoro mo joma chiegni matire kar kae gazet chakore sani ayanga kan tire kae kod ansalo yango anona ne gima timore gazet kanya koro mo jwanga achiel kachiel mana mondo mi warangane ni piny Kenya to chomo kama chalnade ukinyi makawuono dhi bedo kata nyinga kila fasolo jakisumu kanya kwar mo keo nyaka sango asalido ni mana gima timore gazet bona tire kodi kar kae ikire mana kar kanya koro mo jwanga ansalo yaore kendo machiegni yara inyakleo agero ni authority aurita makare aborita wan ka mondo walidh ne nyikwa Ramogi weche matimore gazet waneno ka mana weche mag Gachagua ma pod medo loso headlines ka kata kamano weche mag shift be pod wan godo ka ok dhi mabor Stoch nyadendi mane taxi driver mayande jonjore ka ngimane be oyang ka
gi weche mamoko kata the standard be wan go ka en mana weche mag DP's fight back pande DP Gachagua ose plan kako dwa ji defend en gi chenro mopogore moseketo steps mopogore moseketo gi mamoko weche mag sikul be aneno oket ka weche mag KRA gi kaka KRA bro luore gi M-Pesa wa mago be wadwa neno ne kaka bro bedo Nyakoro mogi juang mane kama nyabedo ni gintiere to mago ka gin weche go mago bero ohala kata mag timo ohala yo machal nade nitie sigana mondo chak godo kae itemo kon gazet mar Daily Nation kae mondo rangane sigana mokongo ka ndi moko maliekore nyakoro mogi juang mae sigana maliekore karaka answer ko joneno mamoko bene kama gintiere yangore karka milieko karka gazet to wacho gani kilieke entiere kumoro ma ose ntiega mo wache kumoro okobor gadiere okobor gadiere ainya kama ontiere Kenya nyaka sani koro nyakoro mo joangi gazet mineno kanyo liekore ni jatend piny Kenya odhiambo machieng' wuok tich odhiambo no jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nowacho ni dhi wuogi jopiny nopango twak marabora twak ma seche 2 1:30 nyaka 3:30 kendo koro kane entiere kar kanyo yangore ni okinyi machieng' wuok tich jatende nongo simu ka jatende go simu to kore ni kuom chadier jogi liekore nyakora mujang winj kama wacho no liekore mane gimode gi piny kanyo ni what's alleged gimi lieko enia jatend piny Kenya William Ruto nokono Rigathi Gachagua kane gine simu ni kamise chope kar koro tek resi mokwongo isechwanyo jod bura mar ariyo iserem go oporo ne dongruoge mitimo e alwora ma Mount Kenya mar adek ikwedo sirkal gi chenro mage en ang'o matimore karka answer makore milieko karka to mie peke ite maiye mano ite mar 4 e gazet mar Daily Nation ite mar 4 ka koro oseyango sigana moket kaka sigana maduong' e first page mar Daily Nation kae wacho ni wuok tich kanoromo saa 4 madhi gi ka nodong' ma dakika 15 mondo rom saa 5 mane koro DP ne ikore mondo odhi address the nation mano kalure gi impeachment ne mane koro nwang'eni nosetim noyudo simu ka nowuok kuom jatende makoro wachore ni ka noyudo simu no nen gi hope kata nen gi geno ni simu no en simu manyalo loso weche nikech wachore ni nitie background nitiere chenro mopogore mag kelo kanyakla jatend piny gi jalupne mondo ng'ini ang'a timore ere kaka inyalo resgi makoro kata mana ne nitiere kanisni mopogore chenro gi nitayo gi kanisni mopogore ka wan gi Catholic Bishop joten kanisni kaka Catholic Bishop Anthony Muheria wan gi ACK Diocese ACK Archbishop James Olesapet wan gi SDA leader kabe wan gi Samson Nyaberi Evangelical Churches beneni ka gi kanisi mopogore mano biro kanyakla mondo obede kaka jogo manyalo bed kaka reconciliation team kata mana joma ne temo bridge differences mane jatend piny gi jalupne nenigo kata kamano wachore ni attempts mane gitemo gi noluare Luanda mano chopo kuma koro nochuno jatend SDA mondo dhi e doho makoro embe notero petition e doho ma petition no pontiere doho ma doho pok otieko wach petition no makoro ne gineno ni mane the only solution modong' koro chieng' mane DP noyudo simu ka nowuok kuom jatende wachore ni ne en gi hope kata ne en gi geno ni mano dhi bedo kaka reconciliation dhi bedo kaka nyaka bed ni jatend piny osedhi moparo mobet piny moparo mowacho ni gini pok odhi mabor gini pok okethore pod anyalo reso jalupnani pod anyalo konyo situation but kane simu no nobiro simu ni wacho ni ok notiyo kata ma dakika achiel en simu ma very short to wachore ni oyudo kapok giloso chakre dwe mar 7 ing'eni ka pok iloso ng'ato chakre dwe mar 7 kata ken osiepni weye kata mana jatendi
kapok iloso kode chak dwe mar kogochoni in gi hope moro ni simu number 1 en simu maber. Number 2, ok en simu monego bed ni kawo less than 1 minute nikech ok en simu asima, en simu mowuok kuom jatend piny. To kalure gi weche mosebedo kata ka in e DP intiere situation no, ineno ka maeri en simu manyalo konya, maeri en simu manyalo reso situation mantiere ni. Makoro iwacho ni bang' simu no jalup jatend piny nong'eyo, noyangorene ni en kende maonge ng'at manyalo rese. Mane koro noyangore ni en kende ma koro nyaka oti matek en owuon mondo resre. Mama be koro medo yangonwa kata mana speech mane DP nogolo. Gimomiyo nikech ne nitiere penjo moko nwa penjo ni to mano to koro reveal nang'o, mano to koro wacho nang'o. Nyaka be ni simu ni was like iwacho nang'o, the last rock that broke the camel's back, kata mana pass mogik to wadhi e gol cha. Koro mage gik maneno kan ondik kama, gik ma koro oyang ka ni nitiere weche wach mane jatend piny nowacho ma be ok oyangro ka ni nowacho ang'o, but wacho ni mood no change ma ji nong'e ni bang' simu no jalup jatend piny ni kende. Kata kamano jaloso e low State House Hussein Mohamed to kipenjo en wacho ni en kata mana delegation ma kanisa ma ji wacho ni notemo reconcile jogi. En mago gik magikia ma bende wacho kane oting'o kanyo Archbishop ma diocese ma Nyeri mano Archbishop Anthony Muheria, nitiere Archbishop mano mar ACK Jackson Ole Sapit, nitiere jatend SDA miluongo ni Samson Nyaberi. E kind jotelo mamoko mag wacho ni evangelical churches mano temo mondo mi okela ni kwe e kind jatend piny Kenya. Debe ne giteme gi oko koso ge nikech ka Hussein Mohamed kia nyiso ni nok gidhi kar jot ma jatend piny Kenya kanya mane giteko mar loso. Anto Kenya kata sefwenyo ni samoro nitiere gik ma kata mana spokesman kiaga. Ne waneno kinde mane Uhuru gi Raila ne loso, kata mana deputy ne kia. Jo State House ne kia, ji nopo wani handshake, wano neno mae gazeti gokinyi ni handshake. Koro everyone was grappling, ng'ato ne temo manyo kaka nyalo yudo information, ng'ato temo ringo ne kaka nyalo yudo information. Ma koro nyalo bedo ni nokia nikech some of these things itimoga through proxies moko ma spokesman. Samoro spokesman ng'eni wacho mana gima president oyise no dhi owache, koro ng'eyo kanyo tek nikech en owacho mana gima State House owacho. Koro koda en adier, koda en miriambo, kanyo tek. Kata kamano jogi nying gi ok nyaket ka. An gadier ni nation ok nyaketo nying jogi kaka gini ok notimore. Nyaka bere ni kata kok no bedo fulfilled ne nitiere paro aina no. Kata mana tema mar chopo ir ginya koro mo jwang kama chelo ntiere karkae wacho ni the appeal window makoro ntiere karkae e impeachment mar Gachagua kata thicho oko Gachagua mabere koro yango ni koro mo jwang sani koro ochomo kama odhi e Senate kochomo Senate bang' wuok e Senate oken giko mare kata ka Senate oyango kanyo ne othiche oko madong kar kanyo en ng'wech makoro dhi wuoka ka ochomo doho to doho gin gik magi magidhi bedo kata ka girango omiye peke ite mar abich waranga ni gima ntiere ite mar abich kae ite mar abich nyakwara Moge Jwang kanyo ema ntiere kama iwacho ni koro public hearings kanyo ma en wacho ni next subject of big fight mane kama gin go kae wacho ni nitie bura moro kae ma jogo mantiere kuku mar tend apis jalup jatend piny Kenya obedo kanyo kod jogo mantiere wacho ni Central Command mano mantiere kacha Karen ma jogo mabende gilose gin jogo man gi lony mararie weche mag loso chike tainya mago mag od bura ne gi jogo mosebedo kacha gin senior parliamentary officers maromo 50 mabende rango kar kanyo ni gin gik mage monego bedni timo gidok chien kendo girango bura mane ong'adi higa mar 2019 mano bura no ma wacho ni en mar British American Tobacco kachel koda ka Health Cabinet Secretary mano ikindego machon wang'e mabende higa no nitie kacha Mutai Kagwe gima nitiere kar kae ka irango weche mag public participation do no ng'ado kowacho ni gini ok en mana chalo nyasi ma idhi adhiya kanyo to ji bete to ji wuok owacho ni ok en mana abstract notion miwacho ni watime mondo mi wachop kare gino mantie to nyaka time machok pach jopiny adieri e twak gi duto kama gintiere ma en kama jalup jatend piny Kenya kod joge osebedo ka wacho ni public participation wacho notime counties duto chako duogo nwa kuonde chung' bura maromo 290 ka mago duto owacho kar ka ni ma to ken
gino mane wageno ni dhi bedo kare ni kama kaka onego bed ni time. Koro mane achiel kuom yore mowacho ni kae moda chunge kata kanya kama moda chunje mane bura maduong' moda chunje kochomo do kadipo ni Senate bende oyie gi thicho mano thicho go doko kod od bura. Do to mandate nen mana cheko ni gini notim according to constitution maonge ketho moro amora ma chik mano kethi. Kipenjo ja Kenya moro amora nikech mae gima jo ground wacho ni this was the most kata wacho nango mae public participation kata mana government procedure ma waneno ka involvement was very high ma kata jo bura kende kata jo piny be noluong kowuok kuonde mopogore opogore ma ne waneno e mbui jo piny mopogore opogore ka los ewi wachni. Kata kamano to jok ma ni korga shago mong'e ni Senate ka dibede ni Senate ogo ombulu mo wacho ni impeachment ne odhi mbele, the only thing magidongo en dhi e doho, to ka gidhi e doho to gima gidhi temo kwedo en wach ma public participation nikech public participation giwacho ni nitiere kaka ok ne okawo pach jopiny te makoro mana achiel kuom gik ma giwacho kanyo ero. Gitemo wacho ni nitiere percentages moko be mok make sense kaka wacho ni kalure gi report ma public participation kuonde kaka Mandera South, Magarini, Balambala gi Fafi nonyiso ji ni 100% ma ji kuro wacho nango ni othich jatend piny oko. Moko be wacho ni constituencies moko be nonyiso very high results kaka 99.82%, 99 ema ng'eny ka. Wacho ni mago gik ma gitemo wacho ni it is not practical mondo ibed gi statistically mondo ibed gi percentage 100% kata mana e ombulu yudo ng'at ma yudo 100% kata no goch ni 100% kata mana e constituency moro ok en ga gima yot ahinya. Makoro magi gik magitemo kwedo ni dibede ni chenro ni ok nolu malong'o to giwacho ni nitiere kuonde moko mabe iwachore ni results nowuok but e ground kucho to jopiny ywak nang'o ni duondgi ok nokaw. Mago koro gitemo kwedo od bura ni mage nyaw mane nitiere procedure mane od bura okawno. Nyakoro mujo mano kale some gi kuku mar yudego ite mar abich kar kanyo ka wayudo thuolo bende mano tok madhi bedo godo achiel kachiel e chenro mar rupiny tok mano godo twak mokwongo yiena mondo medhie ite mar ariyo. E ite mar ariyo ka nitie sigana morango kae to orang sigana machielo mane ite mar adek kar kae. Piny Kenya chano tiyo kod omenda maromo milion 100 ka inyalo kwane 1 2 3 7 8 10 30 40 chop 60 70 80 90 nyaka chop 100 mago milionde ma sirkal chano tiyo godo kuom reso jo Kenya mokwamo e pinyno mano mar Lebanon kine malweny bende koro sani medo mana dhi nyime. Nitie jogo nyakora mojwang' e iteno mano mar ariyo kama gibedo kanyo ka wacho ni state to spend 100 million to evacuate Kenyans stranded in Lebanon war. Nitie jo Kenya mathoth mantiere kar kae ma nyaka sani tiyo kendo dak Lebanon maromo 20,000 kod 6 ma kwan maduong' ma oganda moko de gom mar duogo pacho ka lweny cha rumo to gidogi. Ma kwan mas king'iyo malong'o samoro odwaro mana kia mana gi constituency achiel Kenya kae nikech these are very magi ji mang'eny ok gina ji miwacho ni maka gin ji mia odhi wagolgi ma koro midhiero osemako gi Israel wang'e ni incho osemonjo ka ne gilawo Hezbollah group ma giwacho ni miwacho ni en ma jonjore ka gilawo ne gidonjo Gaza Lebanon South mar Lebanon ka ne gilawo jogo ego magisebedo ka ne gitero lweny Lebanon kuro makoro wacho ni jo Kenya matiyo Lebanon okwamo kuro gima midhiero ma gin go number 1 en ni gionge pesa. Jotendgi moko nitie mojwang'ogi nitiere jok ma gitiyo ne be motimo nang'o mokwame passports gi makoro kata be ni dwaro wuok tionge passport kaka inyalo wuok tek nikech airport wang'e ni kisedhi to nyaka nyis passport mari. To jatend migawo mochung'ne mano Musalia Mudavadi mochung'ne weche mag wuoth ka mopogore opogore Kenya ka wacho nang'o ni
giseyudo ywak ainano ma sirikal temo kaka nyalo. Kata kamano omenda emosebedo kachuok. Jo Kenya mani kucho to wacho nang'o pinje moko golo joggi but sirikal ma Kenya to jwang'ogi. Gin giwacho ni giwinjo gima gikwamo, giwinjo ka gima kata gine otego moro mok ginya wuoke. Passports gibe jok manyicha gitiyone okwamo kuom passports gi. Moko nitiere kuonde ma lweny ochwo chieng' ma kata kidwa wuok ikia ni dwa wuok nang'o. Makoro mage gik ma giywago kanyo, mama gik ma gilamo ni ka sirikal nyalo resogie, ka sirikal nyalo biro mondo resgie mondo konygi. To sirikal osewacho nang'o milion 100 ma giketo ma budget monego bed ni dhi tiyo kuro, monego bed ni itayo godo chenro mopogore opogore mag golo jo Kenya kuro. Ka gibiro golo gi to pok owachi, kata kamano to wahope ni sirikal biro winjo ywakgi mondo oduok jo Kenya. Kata mana jatugo wa Omala be ni kocha cha ma yande jagor maiya embe yando yudo tim moro Lebanon kono makora kia ni embe en achiel kuom jo mokwamo ko nikech pok wawinjo ywak moro amora. Wakia kano dok nikech ne angore nodong pacho kaka noduogo pok odok kendo e kinde go bende ma tuke ma kamago bende nya bedo nuchung kalore kod lweny madhi mbele e pinyno mar Lebanon. To picha mogik mana neno mare ne nitiere kod jogi ma Kisumu de ka ne gintiere Manyata. Koro kaka pod gintiere Kisumu de bed ni ene base mano nyaka sani giko machielo bende mantiere kar kae wacho ni mago gik mantiere katimore e alwora mano mar Middle East ne kora mogo jang'o thuolo maranga ne matimore ite mar adek taxi driver ma bende ne oyud ringre mano ka koro ntiere kar kano ringre ma city ma yudore bure Nairobi. Mano ite mar adek. Taxi driver Victoria Muloki yangore kar kani ne ogoye kendo ne ode kalure kod gino ma wacho ni ma nolal kowuok e county ma Mombasa to yudo ringre Nairobi. Ma rien midhier mo wasebedo kwaluwo sani koro dwe achiel gi nus mokalo aparo kokan wrong. Jahigni 35 manolal kane en gi client, notero client ne koa Mombasa kotero Kwale. Client no nyise ni notero client no kamoro, client nyise ni aero services ni kora dwani moditera igola Mombasa ka itera Kwale. Makoro during that procedure makoro because of distance client no nyise nang'o ni wadhi offline, kikiket gini app mundo jo taxi timo kaka kamano ken gima nyien. Jo taxi timo kaka kamano, samoro be kata jo taxi nyalo kwaye ni ma nikech distance we watime offline mondo eka timang'o ebo me oyute maber be. Makoro ka giwinjo kamano to samoro gi respond ga piyo. Makoro ken gima strange ka ja taxi otimo kamano. Kata kamano mane kaka no wito ngimane. Makoro iwacho ni noyude Maimayu mano yo Naivasha road kochacha emane yude kano makoro notere mochari makoro nobedo identified gi jo korgi. Police to kata kamano iwacho ni before ne noyude, police nowacho ni noyudore Migori ka en unconscious. Makoro police nochiwo conflicting explanation ka ni noyude Migori ka en unconscious. Mabed nitiere nonro moro gazet nondiko nang'o ni nitie jal moro manokwayo 20k mondo okete go e ndege otere godo dala gi ma jo korgi nooro ne jalno ma jalno kaka nooro ne 20k no en kamano kaka nosimu simu. Kata kamano iwacho ni nitiere ng'ato mano maki miluongo ni Ngetich Kipkemoi mano mak pipeline junction ma Nakuru kochacha mano mag gi gach nyadendi ni makoro nokonyo police dhi kuonde madhi mana beach. Achiel kuom gin Mount Elgon, nitiere Butere ka, wan gi Uasin Gishu, wan gi Nakuru, kuonde mane jogo matimo investigation noyude geche abich mamoko mabe nyaka beni notime maundu mamoko. Makoro mage gik ma ene makoro ida dhoge ka mipenje ma iwacho ene achich maduong' iwacho ka nang'o ni nonego nyadendi ni. Makoro sani nonro dhi nyime, nonro sewuok e dech gi goch manogoye monegego, nonro koro dhi kicheko ni dibere nomiye sumbe, dibere ni nitiere sum moro manomiye. Makoro mane gima familia mare bende rito kalure gi government pathologist ka Daktari Oduor wacho ni family mare dwaro ni mondo yangi, mondo nonro yang nang'o
kadebere nomiye sum makoro magi gik ma waneno kagoro wakia ni jal ni dhi donjne koso bobedo nang'o nikech pok aneno kondika ni kes moro amora ntiere wang'eyo ni detectives timo investigation ok ang'e ka kes odhi e nyim doho nikech mano to gazet ok oyango ka makoro mane ma warito ng'iyane ka jal ni boyawne kes jal mo ka Mr. Kipkemoi obila bende yango kar kanyo ni ka gikalo Kibwezi ka gichomo Nairobi wacho nyaden notemo kwayo mondo mi owe thuolo kik lal kodi kata ngimane bende kik lal iwacho ni kanye koro kamano okawe control mar gari kendo riembo koro kochomo mana Nairobi mano kinde mane gino bende koro dhi mbele nyaden ni owito ngimane ka jahigni 35 pod otine nigi lek mopogore mano nego bed ni ochopo kare obila bende temo timo nonro ka Jansen Oduor laktar mar sirkal kata jabero maduong' mar sirkal bende yango kar kanyo ni nitie gigo ma gikawo kuome ma dhi konyo rango ni bende noroch ratiche e yor bembo kata gik machalo kamago mondo mi gigol iwacho ni en mana golo to moro amora manyalo bedo ni dibed notho kode ogoy gi gima dikni motho omiye sum koso jogi ne obambe ma otho mano bende nitiere kar kanyo ka wamedo kwayo ne familia mare obed koda kwe kinde ma giduto bende timore jaro soja Gor Mahia 001 bende wacho ka ni Omala to oseduoge ne pacho ka wacho ni Omala nitiere kar ka kendo nitiere chenro mar piny luwo gazet achiel ka achiel kaka wantiere kar ka nitie sigana machielo kae nikech omakore gi moro kae ma ochudo agichulo gazet mar Nation kato pok gichude koro nitie sigana matie piny ka waranga iwacho ni nitie kambi moro Mombasa kambi man Mombasa ni dwaro ni kanisa oduok lo mokwal kanisa ni iluongo ni Kashani Catholic Church gin gi jodolo margi man luongo kanyo ni Martin Ambalan en matek Amanalathan koda Gamaka Community Based Organization giduto gigero kanisa kar kacha koro en dwaro mantiere ni magi duto osechwale do kambi ni no kani Tathini Development Company ma bende koro dwaro mondo mi lo makamae oduokne gin bura ma bende osekawo kinde kamane giwacho ni fence bende oseger kar ka gidwaro mondo mi lo makama oduokne gi mano e dwaro maduong' ahinya mar kambi en lo maduong' ka en lo ma eka 100 ok en lo aloya entiere e gwenge moko mag Kashani county ma Mombasa kochacha wachore ni kanisa Tathini Development Company Limited osenyiso doho ni lobno osebedo subdivided kata okenge ma koro opogi ma koro kanisa be otudore iye ka kanisa motudore ka iwacho ni en Kashani Catholic Church ma iwacho ni jadolo Martin Amalanathan kagizato na giga maka community based organizations emoseketo kanisa kanyo ero ma koro ma en case ma koro nie doho ma koro aparo ni kaka ene doho ni jok manotero case kono wacho nang'o ni land lobno no kawo gagoko ken lo mane onyiew kata mana procedure mane kawo ok no lo ma koro wacho ni kata mana registered owner ne kiani lope ni oseusi kara noseus lope ma en nokiat kara lope to nosedhi ma koro giwacho ni bedo ni kanisa oger kanyo ken gimo moro gi ahinya ma mano koro chal ka gimo owang'o igi ma oketho nyaka nying kambi ma development nikech gine jok mane ohusika gi wach lobno ma koro e nyim jopiny bende nonang'o ni kambi ni koro tudore gi weche mag mibadhi kendo kaeri ma koro kes manie doho no omieno gimbe koro gineno ka joma richo to sama ok gin kata joma richo mano koro kes ma pod nie doho nyakoro jwan ka pod nie doho kar kanyo nitiere ite mar 7 kamitemo pim sigand jalup jatend piny Kenya machon mano kijana Wamalwa itemo rang ni ento no survive yo machal nade ng'e maber en achiel kuom jogo
mano bedo jolup jotend piny Kenya pacho ka kuom thuolo machuok ahinya kendo e kindego duto wacho ka ni kijana Wamalwa ing'e katun kata anya bedo machinglo mano mar Tom and Jerry kit kaka ne oting'o chenrogi mopogore opogore nong'e maber ni en ng'ama nigi mbi mare mar siasa to kata mbi mare mar siasa nokomiyo obedo gi wich moro manya bedo ni en wich matek ne jatende kama entiere yangore kar kane jatend piny Kenya machon manosenindo Mwai Kibaki ne nigi luor maduong' ahinya ne kijana Wamalwa nikech nong'e maber kit rieko ma entiere godo kod kaka onyalo somone paro ma opogore opogore magi sigana moneno sani kabiro kaluwore kod tich oko mar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ni to sani digibed ka gintiere kanye e ng'wegi duto ka tiwacho ni Wamalwa kijana Wamalwa mane wang'eni ne en wuod jabalweyo kochacha wachore ka ni ne en jalno mane riek kendo nober e loso kanowacho kata mana kisungu tie kuots ne moko mapod ji shaga nyaka kawuono ne gin weche matut manochiwo but wachore ni kata mana kinde Kibaki no en VP kanyo ma ne onge portfolio wachore ni ne onge portfolio makoro mae nyalo bedo ni is one of the ways ma nyalo bedo no survive nikech kaka nosefwenyo ni ne onge portfolio kata kamano wacho ni jatend piny machon manosenindo mano Mwai Kibaki noluore namba achiel nikech kata ni nikech ne en ng'at mariek to nikech kata mana kuma nosome Cambridge University mano mani UK kochocho jomosomo kuro gin jomoluor ahinya kata kamano ndalo mane gin e National Rainbow Coalition iwacho ni nokenena ot ne ot ma karata ne ot mane tuge karata ahinya makoro nyaka nibed ng'at mariek nyaka nibed ng'at ma nigi backbone mar strong nyaka nibed ng'at ma imbi nyalo scheme makoro magi miparo godo Wamalwa ne en ng'at ma ne nyalo bet to paro matut no nyalo bet to o make decisions moko kata kamano to onge kuma ne wacho ni ng'ani ne Wamalwa ne waneno ka nowuok oko makoro nopogore gi jatende kaka sani koro waneno ka Rigathi gi Ruto pogore waneno Uhuru gi Ruto be kano pogore waseneno jolup jotend piny mopogore opogore ka pogore gi jatendgi en kano chung to no support mana gik mane sirikal wacho ma kata mana ndalo mane Raila ni e Ford Kenya negi kosana gi Wamalwa but kukosana gi nok ne en gima ne duong' ahinya moro mawacho ni jogo no fall out marach ahinya ne en ng'at ma nong'e kaka ne tugo karata ne makata kukosana kode ok ni nyang'e ni ukosana jopiny ok ni nyang'e ni ukosana moro maracha koro kanyo mananeno ka Raila be nowuok mofom NDP mane koro nosewere gi Ford Kenya bang'e no ne giduogo kendo mane gibet kamoro achiel ma higa mar 2002 ne waneno ka ne giform National Rainbow Coalition ma ne gidhi ma gikawo godo sirikal makoro maga gik makoro ipuoyo godo Wamalwa ka notiyo gi ji kaka Ngilu Gene ma kindego Ngilu be wang'e ni was forefront gi ne jok mane dwaro telo bedo jatend piny Kenya ka makoro ne gibiro together makoro ne gikonyo Kenya ka wuok e sirikal Moi ma sirikal ma KANU ma KANU pok recover makoro ne gin one of the architects miwacho nang'o ni nogolo Kenya e lwet KANU almost 24 year rule over 24 years I think rule ma KANU mane giloso no ne onge ng'at mane nyalo piem kodgi mane sirikal ne gikawo gokinyi ba isare mane e gima nyalo wacho ka Wamalwa kata na nyalo pare to neno nobwogo ji ma koro kindego ne kore ka sirikal manyien nolosi mabe ne pok gibudho ahinya ma kano tho nochuno mondo koro kaw ng'ato kare ma koro ne wanene ka jatend piny machon be noyiero replacement mare an anyalo paro Wamalwa ka ng'at mane riek ahinya kanochung' e mbele ji gik manowacho ne gin gik matut kanochung' to ninyalo feel ni ng'ani kapok oloso to oketo paro oketo maiyuno e gimodwa wacho oketo deep thinking ok en gimowacho awacha
Aya, nyakoro mojo mano ka ntiere kar kanyo ngaranga ne kacha nginda ko sakala patok sachiel waloso mana weche mag tudruok makare twak mokwongo ka onego bed ni chakore kinde mabiro. Waneno chenro mag pith mag yien dhi mbele kar ka ng'eny piny Kenya ne mako ne dhialo odiochieng'no mar rito alwora odiochieng' manyoro yangore ni milion 481 mag yiende osepidhi are Januari nyaka higani. Geno pod nitie ni mathoth pod inyalo pidhi e kinde makoro Kenya ne orango odiochieng' manyoro nyasi mokwongo mano mar Mazingira Day ka koro irange kanyo ni eno medo kono jo Kenya mondo pidh yiende. Ande dwale bende loso kiwacho kar kano kan kata pidho yiende kende. Jok madhi bedo ka wito yugi taka pimo chido e aora ma Nairobi gibo bedo kama tek. Penyo ni sirikal nosingo ni joma pidho yien idhi chul. Wach wakano no dhi kure. Mane penjo manyalo penjo maduong' ahinya. Akia ni nosechuli. Isepidho yien. Sirikal wacho ni jomo opidho yien onego bed ni chulo kata no nyaka pidho weekend ka. Nitiere jaza mti oro mane nitie. An apango pidhe ka dok dala, apango dhi dala soon. Dwale to nyo aneno koloso, nyo aneno ka en Arboretum kochacha, ma nyo loso ma nyo god duonde, onyiso jogo ma puko takataka e Nairobi River. Ken kata Nairobi River kende, Athi River nyo lose alwora rivers mariwre gi Nairobi River. Nyo wacho ni Nairobi River onego bed ni en aora ma pi, ok onego bed ni en aora ma minyaga. Makoro magi gik ma waneno ka nyo keto maino ne ka nyo keto teko ne kanyero kolose. Aparo en gima ber ahinya kotim nikech kata nasega penjora ni Nairobi number 1, Nairobi ka ji thagore ne pi to Nairobi River to ni kaeri ma kobedo reclaim Nairobi River kobedo kolos Nairobi River mobedo maber to pigno nyalo konyo kata mana e udi kata mana weche mag pur gi weche moko. Sani kaka entiere cha ok inya kata mana tiyo kode pur nikech mano ing'eni itimo mana iketo mana poison e lowo. But ken pi maler tinyalo ti kode yore mopogore opogore. Kuonde mopogore opogore nya waneno ka jatend piny Rachel Ruto nyo ogolo award moro kanyo embe iluongo ni Mazingira Award makoro biro bedo higa ka higa kimiyo jogo mosebedo ka kedo ne alwora. Aya, Ansel, pogo kanyo sigana mamoko mantiere kara enda tiyo ka mondo mi wadonja network mabiro kite mar 10 kanya ngiranga ne gimomiyo riwruok machielo makedo ratiro ma oganda odonjo ne Sakaja e doho kuom rem yao Uhuru kod Central Park Nairobi ka kachiel koda ka jal mane olal kano dhi e Subukia Marian Shrine mano olal kanyo manyinge kanyo George Gadhongo ne olal kacha jahigni 76 nodhi kacha e alam bang' misa to lal pok oyude nyaka kawuono. Anyuola ne pod manye mano kano chopo Subukia Shrine mano e alam makende mano bagi kano chan duogo Nairobi. Yana mono miaranga ne ite mara 14 kae ka to bang' olor mana kar kae nitie dhoudi moko moseduong ka chal ka gima moro ibire to oseduongi moturgi kona gimineno kar kae. Nitie machielo ng'at moro sweat luya tuchne kacha ng'ama chal ka gima oting'o gig luoko be osechopo e dhot kanyo oseyawo dhot mare ni to yawo bende moko go tur te piny ka to ndikne dani briefcase moting'o kona gimineno kar kanyo kae to magi to mana weche mosekwako Kenya ka. Sani wang'eni wach Adani okaw backseat matin nikech wach impeachment madhi mbele ni. Koro housekeeping miwacho ni nyaka bene wach impeachment madhi mbele ni itemo luok sirikal mondo joma nie sirikal o align be. Adani to iwacho waneno ka chal ka gima osebedo komanyo jatend piny ma Kenya kata jatend piny panjo ne mane sigana maneno ka machinglo keto ka oseturo dhoudi moturoge ne onge ng'anya yawo ne koro nyochune mondo tur kowacho ni dibede ni jok mamanyogi ni ka dibede ni gin ka koso gin ka koro oseturo dhoudi madhi mang'eny makoro moro ni kano yawo to yudo ka jatend piny ni kano gik luoko makoro emotemo timo housekeeping otemo keto ode in order. En gi ywech kanyo, en gi sabun kanyo, en gi brush madani to osechopo ka gi briefcase ne briefcase no chal ka gima en briefcase manyonge mana en mana pacha makoro osechopo ka makoro en oketo smile moro kanyo ma asebiro gi goodies ang'a timore asekelo ber ang'a timore ma jatend piny to liet chamo kan nikech wach Adani be
pod ni itwake od bura ntiere court cases mopogore opogore jopiny bokomor ntiere petitions mopogore opogore waseneno kata mana e mbui mawacho ni Adani reject Adani waseneno gi makoro mage gik ma jatend piny pod temo loso mondo jo Kenya bende obed aligned. Kura mo jo mano kama ntiere kanyo mondo mi apar ni ntiere milome mano chiu kache mbui mar Kenya Airports Authority kochakre chieng' tich ang'wen mano nyoro Oktoba tarik 10 saa 1 okinyi nidhi lor kacha Terminal 1E mano Jomo Kenyatta International Airport. Okawacho no tudre gi Magadani kata kamano obedo mathoth mantiere karka ibeda beda kod ng'eyo kapo ni dhi kuro ing'e kama ikoni mano milo manor ne passengers. Som gazet momori Kenya kura mo jo gazet siling 60 kamoro moro mantiere kan Kisumu Nairobi Mombasa kamoro moro mantiere momori ka soma ne mondo mi beda ne kod ng'eyo ni koro gento gin mage ka otre kod nyaka weche go mage somo maponono ka ochopo kare penj nyabedo kacha ka rochore kalore kod nok mar omenda kosoyo giduto gemane gazet ka wano lidho na lidha mondo yud siso mar somo kata mar dhi nyiewo gazet oriti masana nan ka kod anselo yango nyinga Cleophas Ruoth ja Kisumu Kenya kod mokyo nyaka chango aduogo ka kod twak e chal mar piny Kenya kete manaka. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwirini okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini ntie kumakete mani. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachie. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye no wakete pile wacha. Miane ngima nyar kochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let te jiere ya elak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano ka ero joma ero walo. Ano ka ero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. Jo thumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo ma midbai. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango mana e Ramogi TV.
Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono kawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume, to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Oyaro nyakura mojang machiegni kendo wantiere karaka chal mar piny Kenya wala bedo gi twak kachiel mondo mi warangane ni chal mar piny Kenya to chung kama chal na dakika osekalo 22 tok saa achiel wadarango weche ariyo. Mokwongo ka warangane chal mar piny Kenya kotenore kod thicho oko Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny Kenya ma pacho kae. Twak manyaka sani nyakura mojang ingeno dhi bedo kata kabedo e od bura no mano mar Senate. Igeno kata paro dhi bedo mopogore koso machal gi mane nitiere e od bura malokano aloso kanyo e juma makoro watieko odiochieng' makawuono e yor chenro montiere kod achiel kachiel kar kae kaka machielo ang'oranga ni chenro mar SHA bende kelo paro kod pogruok paro mopogore opogore nyakoro moge jwang' okinyi makawuono bedo kaka tai chenro nyika Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango to magi ok chop kare kan kenda e studio kae nyaka bed kod welo mwadanono godo wechegi achiel kachiel. Kawuono antiere kae kod welo ariyo e studio ma Nairobi. Antiere kae kod wendo ma en okil Kamaloka ma bende wan godo e studio achiel kachiel mano Joshua Nyamori. Oyawre kendo machiegni Ramogi TV chenro mar piny kawuono. Oyawre ahinya Cleophas, amoso jokanyanam kama gintie, amor biro go mpaka kodi e studio. Erokamano ahinya. Kamachielo bende nyakoro Ramogi jwang'o bedo kae kod CPA Evans Ogutu oture kod achiel kachiel ka entiere county ma Migori. Oyawre kendo machiegni CPA Evans Ogutu jalonyo weche mag uchumi machiegni ru piny kawuono. Erokamano ahinya Cleophas, amoso nyikwa Ramogi kumoro amora ma gintie ne oyawre uru kendo agone TV mar Ramogi erokamano mar yudo thuolo kendo mar bedo koda kawuono. Thank you. Erokamano ahinya. Kamano ne wachak godo nyakoro Ramogi jwang' nitiere tipo mokwongo mana koni kar kae gazet mokwongo mar gazet mar Daily Nation. Ayun mana paro mano mag wenda ma bende antiere godo e studio kinyi makona achak kodi wakili Joshua Nyamori. Yangore kar ka kendo ilieko ni jatend piny Kenya nogo simu okinyi kapok jalupne Rigathi Gachagua loso chieng' wuok tich mano kano kone weche adek. Mokwongo ipengo chenro mag sirkal. Mar ariyo ok igo oporo ne chenro ma sirkal timo alwora ma Mount Kenya. Machielo en ni jod buragi igi osewang' kodi kendo ok gin kodi okang' moro man kare. Pachi mokwongo kiwinjo mae sigana mokwongo momi peke gazet kae ma Daily Nation kwacha kode. Aneno headline mantie Daily Gazette kawuono. Pacha en ni Deputy President Rigathi Gachagua nyo kineno wige mokalo nyo go kore to chopo kama
ochope kama neno ni ng'ama nyiewo nyako en mana president. Taparo ni president ni giratiro ne konyalo nyise ni isebedo kok ilando weche mag sirikal, ipingo gik ma sirikal dwaro, to be decision mar goli kata weyi modi bed kanyo en decision mar parliament, ok en mar president. And parliament no ema nyose dismiss. And therefore, president bro bedo ni interfere gi processes mag parliament kowuok ni dwaro mondo o save the deputy. And therefore, Kisungi wacho ni the goose is cooked. Aya, nyakoro mwagejuang kakanye kama entiada yu paro mapio bende kawuko ma CP Evans Ogutu koten record gazet makama mabe ngeni ukinyi makone utholo marange paro manya bedo karkae maik mokadek ma ukone to koro chaka gima udong karkende magimilieko e gazet ukinyi makawuno. Anto kaka pare Cleo seche ma president koro ne lieko ni ogocho ne Gachagua ni is too late. Nikech wange parliamentary processes kidwa kelo motion aila chai parliament ngama dwa kele kungo dhi office evidence mokete gino kodhi adhi od bura direct kapok odhi house business committee botingo jo siasa tingo jo majority gi minority kanyo sama koro twakaila no dhi e floor mar house odhi e floor mar house kose yuda approval to leader of majority represent kaka mar Kenya Kwanza. The leader of Kenya Kwanza and president. Koro seche mane gini bedo discussed floor mar house gini nong'e gi president kendo noseyudo briefings ailagi. Dipo ni dwa konyo deputy president Gachagua do konye ma kata motion aila noko dhi e ot. Koro go simu to anta parani man is just a PR process. Nikech adieri all of us as young people and as Kenyan wang'eyo processes mag legislation kendo wang'eyo processes mag motions madhi e parliament ogi standing orders magi. Koro wach simu ni to nyalo bedo ni maybe no awacha ni koro kaka inyalo gocho ne ng'ato to seche mogocho ne no paro mane to in gi paro mane monyalo konygo. Koro kasama no wach simu needs rather too late. Kata sama wakil wacho ni the goose is cooked no. Gini ok nya bedo cooked ka leader of Kenya Kwanza okwa approve. Pero kamano. To e gazet kanyo bende nitie kama ondike kendo wasome ukinyi makawuono karkae. CP Evans Ogutu temo mar kanisa donjo e weche gi duto bende yano ka mondo miyo tem kelo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kod jatende William Ruto e winjruok kata mondo mi koko kata tuni makamae kik nen. Mano bende bed ni nobiro molewa ahinya koso duon kanisa gi duto sebedo kanye. Gima nyalo wacho ni kanisa notimo maber kabisa nikech king'iyo Cleo anyalo wacho mokwongo ni kanisa ochung'ne stability mar piny Kenya. Manyiso ni kik wabed gi tungni. Onge gima rach ka tungni obed e piny Kenya to wan gi kanisni monego bed ni kelo konyowa issues mag kelo kwe. Mar ariyo kanisa ochung'ne accountability. Ng'ato ka ng'ato motimo marach must be held accountable. Seche mane gitemo donje gini ne giteme donjo e wach ni mondo mi wacha ilani ok ena wacha nikech Gachagua kaluwore gi duoko mar IBC manobedo withheld gi Supreme Court noyier gi kura madhi milion 7. Seche midwa golo ng'ata ilani office there is likelihood ni nyalo kelo instability e Kenya. Koro gin gi president ok anya wacho ni Gachagua noyier kende. Koro seche mane kanisa donje gini ana yie gi donjo margi nikech ok inyal yie ni weche aila go twaka dhi mana mbele to gin be ging'eyo gi kuonde ma gidinde ma nikech dinde gi wadhi e chieng' sabato kata jumapil juma ka juma. Koro kanisa notimo maber mar donje iye kanyo mondo mi ging'e ni be nitie kwe manyalo bedo e kind ji ariyogi nikech kaka ne gineno weche mondik ne jalup piny Rigathi Gachagua no gine ni gin weche manyalo golo ng'ato e ofis to nenore ni one key thing ni there is likelihood of instability kuom jatend piny to gi jalupne. Kumana CP Evans Ogutu wakili nigi paro machelo boda medo karkae to meda ne kar jo kanisa ka ilieko ne gibiro wacho ni kilieke en gimoro ma
osetimore kata ichano time kata kano kuchopo kare to paro makamae ne nitiere ok gin jotend kanisa wanya wacho ni tindo wasebedo kae ka warango gi kendo wabedo ka gi thuolo mag neno jotend kanisa moting'o Archbishop Anthony Muheria mano mar Diocese Manyeri, mano mar kanisa Jokopere, nitie kanisa mano mar ACK Archbishop Jackson Ole Sapit, jatend kanisa mar SDA Samson Nyaberi, e kind jotelo mamoko mag dinde mag evangelical mane nitiere kar kacha kochopo. Depende magin mana mbaka migoyo koso dwaro ne nitiere dier. Adwa chako ka wacho ni a correct gima CPA Ogutu wacho. Ni mano ok en government motion. Ma en a private members motion. And it is the role mar parliament king'io article 150 madil gi wach mar impeachment mar deputy president and role mar parliament. Okay, president onge role. In fact, the other decisions mag parliament ineno ka parliament otieko titero ne president bill mondo go essay. To ma onge kama president play any role. Okay, and therefore it is wrong to watch any president or man authorized mondo gino the parliament. That is one. Two, the church nenegi space ne mar participating in this process, and that is why no ketigi milungo ni public participation. Ma bunge no dio hold forums in all the 47 counties. Mochako dio ya offices mag parliamentarians in all the 300 and something 290 constituencies. Mondo jodio chiwe pachgin. Ka churches ne dwaro ni mondo participate in this process. E katiba gi chik mane space manegin go, because church is part of the civil society, church is part of the public. Dinegidhi mondo gi chiw pach kanyo motegno kata gi yor memorandum ne parliament. It is wrong mondo church or dio push president maonge role at all. In fact, pushing the president mondo interfere gi parliament manyiso ni church dwani mondo interfere gi the parliamentary processes. And then I think the other thing want to go correct and the argument ni Rigathi Gachagua no yergi kura million aberio. The truth ending a machung president kaka candidate yero ngamoding they going which. Okay? Ngamodi going which no en ngate mabro kunyi teach ngano yer ngami yero en president. And therefore parliament omithuolo margolo both the president and deputy president. Kagi nyalo golo president, angamo no golo deputy president. That is my view. Ero kamana inya. To CPA Evans Ogutu, bende nigi paro machalo kamano, nikech wawinjo kanyo ka Rigathi Gachagua wuon nolero kan chieng' tich. Wach ni en bende no yiere kod oganda maromo 7.2 mago mag jo Kenya. Kendo ka diponi igole apis manyaka bed ni ochok pach jogi duto. Chenro mar choko pach jopiny kata gazet makawuono ka irango ite maieka, ite marabich. Wacho ni public hearings next subject for big fight. Kai wacho ka ni chenro mago mag choko pach jopiny, public participation ka bende osebedo ka ogere bura moro ma otegno manyalo miyo kata ka diponi Senate opuodho thicho mare oko mar apisi kaka jalup jatend piny Kenya, onya bedo gi bura moro motegno maro wacho ni public participation is a sham kaka no wache kinde mano to akod jopiny Juma Montien. Ero kama na inya Cleo kama an ingeni wan tie gi weche ariyo. Mokwongo wan gi chike mondike Kenya kaka katiba mar Kenya, kaka chike ma okale gi bunge, to gi moko ma iwacho ni case laws moko ma judges loso. To talking your standing orders mag National Assembly, ibro yudo kanitiere a kind of a motion ma kidwaro tero e od bura nyaka ubed gi consultation. Ang'o miyo kane Kimani Ichung'wah wuoyo e floor of the house nowacho ni nokelna motion ni mondo ang'e mondo mi abed gi paro ka en motion manyalo dhi e ot. Ni nobedo gi paro matut ni onyalo kawo gini en popular kod odwa timo gima right. Ang'o miyo gini ne dhi ire kaka leader of majority. To en leader of majority mar Kenya Kwanza, the ruling coalition. Manyiso ni gini nokawo political direction. As a leader of majority, onge gimo nyalo yie ne onyalo tie e lwete ni bas my special mission madhiye ka embe oko consult the party leader. Egimo miyo wacho ni there is a lot of things behind the curtain ma wan wabro wacho gi is number one,
consultation nyaka ibed godo kidwa golo jalup iluongo nang'o deputy president, nikech in the absence mar president en president. Kata king'iyo chikwa mar katiba wacho niya, ka president dwa nominate deputy, oyiero ng'at manyalo bedo president in any case, onge. Manyiso ni ng'ani nigi qualifications mag bedo president. Mar ariyo, gimomiyo wawacho ni jogi yiero kanyakla. Kidhi kata kaka IBC golo templates mag yiero ji, en tik achiel. Onge tik migone president, to onge tik migone deputy president. Iketo gi kaka gimoro achiel. Wan kane igo kura ni yiero Baba gi Martha Karua, onge tik mar Martha Karua gi tik mar Baba Raila Amolo Odinga. Ne en tik achiel. Manyiso ni jogi ne chalo rude moket kanyakla. Seche mane nitiere weche ma wuok oko ni, onge kaka inyalo separate rude gi ka ok ibedo gi consultation. Mano wanyalo wacha ni gini ne ni katiba wacho ni gini ne mar parliament. Adieri, katiba wacho ni jogi nyalo golo office separately. To ok inyalo wacho ni seche midwa golo president, you cannot have consultations kata gi deputy president mondo mi uyud ni what is the party position e wach makamagi. Ma wang'iyo kata kaka ne jowa go kura. Ni yudo ni jogi go kura in clusters. Most of UDA to gi ODM makonyodo ni tiyo together. No go kura kamoro achiel. Manyiso ni there was a party position gi gima gidwa kawo. To wach mar public participation Cleo king'iye matut, an ang'e ni public participation kidwa timo ikawo views mag oganda. Ok gi template mosebedo designed yes or no. Ikawo views wa, then inyalo wacho ni kapo ni views wa go wanyalo keto gi wanyalo confirm gi nade to yes or no. To kinyal biro gi printed forms ni ugo uri kata ni gini onego timbe kama kata ogol kama. To seche mikelo nwa gigi iwacho ni allege, manyiso ni un gi paro ni giketho gi otimore. To kikelnwa pach ng'at ma ibi accuse ni ento no wacho ang'o e wachni. Wan mikelonwa gigi mokwongo nobedo printed in English to bedo printed in Kiswahili. The volume of accusations be kuting'o tuting'o matin. Tudwa ni jowa gi osesomo gigo te, to onge duoko moa kuom deputy president. Owacho ni ma koro gine ni pachwa ni yiego nwa gole kata okatema kata kik wagole. No nengo bende gimiyo deputy president be chance maka gibiro timo public participation, to wang'eyo ni ng'ani nowacho ang'o, no allege ang'o, te ere kaka no defend himself mondo mi wang'e ni ma is the right thing to do. Erokamano ahinya. To wakili, chik wacho nade kotenore kod gigi duto nikech nitiere bura ma jo ma siro jalup jatend piny Kenya lose kendo giduoko piny mano mane nitiere kind British America Tobacco kaachiel koda ka bura mana otude kanyo kod jatend migawo mar thieth machon mar 2019. Mano wacho ni participation kata public participation ok onego bed mana abstract notion. Tiende nang'o ikinde neno ni paro makamagi biro mopogore kendo kuonde chung'o bura mopogore opogore kaka Mandera South, Magarini, Mbalambala kod Fafi ne nigi 100% mag jogo mane siro mondo mi othech Gachagua oko mar apisi. En achiel kuom gigo magiwacho ni ma nyalo bedo kuom lweny madhi bedo mager ahinya mar chike ka irango kaka odhi chomo doko nono ka Senator Paul Thicho mare. Adwa ni mondo mokwongo anyis osiepna CPO Gutu ni kane wadhi timo audit kata accounts to wadhiwo rules mag audit. To ka wa interpret law nyaka walu rules mag interpreting law. And okwanya buka ni wacho ni public participation nego beda ji odhi go mbaka. Okinya luongo public participation ni dwa thich wach mar thich oko deputy president to ng'ato biro discuss the health insurance. Okay? And that is why there must be guidance. Emomiyo court no wacho ni it must be purposive and meaningful. Therefore, the questionnaire neni mondo omi public participation omi laini mondo bed for a certain purpose. Okay? Kech kano komiye purpose ni to gima ne wabiro tim wakelo nu public participation en mar wach mar thicho Rigathi Gachagua oko uyiego koso dagi. Charges ma oketne en achiel ariyo adek uyiego koso dagi. Pachumane kendo maungo e wachne.
Mago are the questions the gine. It can only be meaningful. Otherwise, can I get the gambaka to Ginega Gambaka? And at the end of the day, politics they cover the whole thing. Mami obey not meaningful. Obey the better siasa. The other thing, another quote that is Justice Sanian Justice Marco of Appeal. Odunga no actually public participation should achieve two qualities. Being the quality and quantity of public participation. In this particular public participation, the quality be no discuss issue manti parliament. An issue manti parliament ni wagol ja lupmar kir oko koso wathicha oko koso podwa we kanyo. I think that met that quality, the aspect of quality. On the quantity, the fact ni poko team the public participation maronge manyo team this time round. Ni o team probably kaminya waje no team public participation manya achopoka and kane waloso katiba ma 2010. And that is ni wabedogi forums in all the 47 counties. And then wachako wabedogi opportunity maji the parliamentary 290 parliamentary offices mundo chiupachi and then gigo bedo analyze and kani winjo kaka mjumbe mbita south Melima Bona, they explain the process of public participation. Subanot. Yes, Subanot. It meant it was done in a systematic manner. Nitie views mano work, and at the end of the day, 65% Madio Kenya, which is an overwhelming majority. No watch any mondo teach Jalupkir regarding Gachagua oko. So, in my view, public participation was done properly. And definitely, court ngatanyalo there. Tokaneka magibro chopegi court. Okapar ni court nyalo order nyalo stay decision mar cabinet. Ni bang all this process. To giwacho ni de look mar kerni. Podo di obede security committee. Podo di obede cabinet. It is very clear. Need the entire country, both the legislature and even the people through public participation. Apparently, court definitely is open to anybody, but the court Nibura achieve is to enrich our jurisprudence. Science wa mar cheke. Mondo next time kitime obed richer than it was, which is necessary because what came for the first time. Yeah. However, I do not think that this can be. I also want to say, Kimani Chungwa no watching no telling Guinea Mondogo say. No go say kakam jumbe makikuyu. No go say as leader of majority. Kanen motion government makelo and kaka Kimani Chungwa anybody no table parliament. But in this case, nobody table the parliament, ye a private member. Which means it had nothing to do with the government. Kamano kapo korang gara timelines mantiere mbele kaka kapo kadhi kata CPA Evans Ogutu chendo mano time od bura no chalo gino mano tere ng'wech ahinya ang'eni chieng' tich adek chieng' tich ariyo en twak mane ntiere maliet ahinya kendo oganda mathoth ne penjre en ang'o miyo od bura notero gino ng'wech kamacha kaka ne gintie turnout margi bende kane neno ne gintiere mana chal ka gima odiochieng' mana gichame muma. Two things. One, any katiba which was strict timelines, mar process no. Parliament had to determine it in, I think it was 7 days. Okay? And after that, Nyakatere Senate, and Senate, be watching on me 10 days from the point one make young. So therefore, 10 days included the time Managino be to introduce, 7 days included the time Managino be to introduce into the House, more include time Managiti more public participation, Magitim analysis, I to do discuss. Kadinegi Carlo, the days Manomegigo, they would have moved out of the required timelines. At the same time, issue Manabero discuss is a very serious thing. A serious thing, Makikukawa lungete ainya. To engima nyalo destabilize government, kendo nyalo destabilize the country. And that is why, look at petitions, mag presidential elections. Court achieve very strict timelines within which they have to be decided, unlike the other cases, manyatiko iginiaria dek. And therefore, in my view, the drafters my constitution, they give very good reason for making sure Ni timelines are very strict. Mondo decision you be made, mondo government be stable, mondo the country move forward. Yes. Erokamano. Bende
nitie chik matayo weche gi mag public participation ne mare wacho ni ero beno nya bedo ni weche mag threshold mage en gimoro minyalo tiko do katedo. Now, public participation, the chik maniti en mar katiba. Mawacho ni nyaka bedi public participation. Okay? Now, POK Kenya or pass a strict law on public participation. And you understand the reason mommy there's challenge of passing a statutory law on public participation. Any case, when you work nito, kidwa team public participation, onego team forums maromnade. Okay? Because it depends on each and every issue we discuss at every particular time. And that is why courts have interpreted it. And in the courts interpret it, courts have not said nikidwa team of public participation to team buche marom kama, team kunde makama, and maya gimanyakawaji. Courts have simply laid out the principles. And the principles, any yakubed purposive and meaningful. At the same time, yaku achieve the required quantity and quality. So every issue, niti issue minya team forum achiel. Niti issue minya na urumana gine ilungana ngwa questionnaire kata memoranda. Tonti issue kaka issue ma important sani. Manyaka ne parliament be down to the lowest level parliamentarians representative, which is constituency. Ma court ma kerugoya I think. Nyo order nigi high county give a constituency. So they met the requirements of the law. Yeah. Erokamana CP Evans Ogutu akele twak Senate ema koro burani ochomo. Ka burani ochomo Senate mana Juma Mountieni speaker mano mar bura mar Senate nogolo chik ne senators. Onge senator madhi e pinye maoko. Buche mag komiti nyaka tim mana Nairobi. Awacho ni mano chiwo thuolo ne senators mondo mi ochope twak. Senators 45 nyaka ser twak. Eka kore nyalo thich Rigathi Gachagua oko. E thicho mar Gachagua ka bende, en ang'o matimore ka osethiche oko mar apisi. Nitie gigo ma iwacho ni oko bedo gi thuolo mar mako apis moro amora e sirkal. Oko bi chung' e laro lemo moro amora bende mar siasa. Oko bi yudo chudo bende mare maraheri. En gigo mano yie duto mondo mi okadhe mana kochomo chenrono mano makoro chome bura mano mara Senate. E gigi duto, bende paro ni gisiso mane jod bura utiyo godo. Mar kadho ni othicho oko Rigathi Gachagua. Wadhino ka senators digi siso machalo kamano ma 45 kuomgi sir paron. Erokamano ahinya. Mokwongo wayie ni ka the process mar golo oko jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua or deputy president ichake National Assembly. So National Assembly is not doing any judicial process. Manyiso ni okomiye thuolo mag witness stands kata interrogation allegations manochiw. To Senate to koro nigi thuolo aila. King'iyo nyocha special motion obedo introduced kagiwacho ni mondo mi establish a committee mar ya pagachiel mondo mi obedi ni manyalo ng'iyo weche gi basto kao recommendation nikech a committee is an extension mar Senate. To gitere i Senate mondo mi Senate otimre nade ong'iyane ka giyie gi recommendations mag committee ma ji 11 kata gidagi. To motion no nyocha obedo seconded koro manyiso ni nodai. Manyiso ni every other thing what they discuss issues mag president the floor of the Senate. To gik ma dhi bedo kacha ma nyaka wang'ere go ni allegations counts ka kata ne gin 11 kaka nyaneno gi ka. Nyaka gibed substantiated, nyaka gibed defended gi jok manokelo ge, especially the motion mover to gi ukil magikelo kacha. Oro an kang'iye to deputy president be nyaka bed gi thuolo ma defend himself to gi wakinde ne to oyiene gibe timo cross examination gi jok mokelo weche go. Kopo ni Senate by 2/3 apani 45 koyie mo uphold gige National Assembly, then he stands impeached. Manyiso ni the whole parliament, National Assembly ki Senate osethiche oko. Kothiche oko kamano, there is a clear process ni ng'ata mogol gi Senate can seek redress a court. Manyiso ni onyalo dhi doho mondo mi ochwal case ne cha. To gima important ka Cleo manyakwa penjre. Mokwongo, there is no clear framework mar public participation kidwa golo oko
deputy president nikech parliament kende ma pok okadho chikno. To ka koro parliament pok okadho chikno to the judiciary kata doho osekelo principles mitiyogo e public participation. Gima nwapenjore wan ok wang'e ni Rigathi Gachagua ber golo kata orach golo. Gima wang'iyo ni seche mukawo action kaka members of National Assembly be gin constitutional, bimiyo ng'ano thuolo mondo mi owach wechene to be interrogate. An kanya winjo kaka ne giwacho ni response mar gini wayudo late, to response mar weche mag Gachagua kata giyudo late sa 10 seche mani kelo wachno noganda be ni kele gi response mago nikech there is no clear framework mare. Koro seche mikelo gino irwa imbi chalo ng'ama go kodwa mbaka nikech iwacho ni iparo to kwa dhi e floor of the National Assembly wayudo ka ng'ani wacho gik mopogore. To lakini nikech mano kwan senators wabro winjo kaka senators bro timo interrogation ne wachni. Koro nitiere mana two aspects. One, senators nyalo go kura again, to there can also be a position wasebedo kwaneno ma kagigo kura ineno kagigo kura kanyakla kata pattern moro. Koro wan to wang'eyo ni at the end of this process kopo ni Senate or withhold gige National Assembly to Rigathi Gachagua stands impeached or me president duration monyalo nominate ko the next deputy president. To ko dhi edo to yudo stay maybe okil bro wacho mang'eny onge kaka inyalo ka kes ni edo onge kaka inyalo golo oko office ka nitie weche madhi mbele. Lakini ok wanyal bedo ni wabedo judges kaka okil wacho. Ni ok one ka do dhi neno ka weche ni Rigathi Gachagua nyalo dok bedo e deputy office ma deputy president because of instability difference between him and the government policies. Onge kama allegation aila no sebedo substantiated emomiyo kik wadhi uru mbele mwach ni gik wasebedo kwaneno kata wa make sure ni at the end of it wang'e kaka doho dhi yalo gini matieki. Erokamano CP Evans Ogutu. Kapok aweyi kanyo mondo mi aduoge studio kar kae. Ma neno osiep mane olosi mag ji ariyo, jatend piny Kenya kod jalupne. Kapo ni ochopo e Senate ma ok othiche oko, bang' kadho e chenro gi duto mawacho ni simuogo gik mathoth otimore kar ka, to kores Rigathi Gachagua ka Senate orese. Winjruok mare kod jatend piny Kenya kosudo nyime kuom thuolo ma odong' nyaka 2027. Odhi chalo nade ne jalup jatend piny Kenya kod jatende? An gima nyalo wacho ni winjruok mar deputy president Rigathi Gachagua gi president marwa William Ruto ok osebedo maber ahinya. Wasebedo kwaneno weche kilieko between government agencies, ministries and departments to gi policy ma sirikal osebedo kakawo. Omiyo wan ka Senate ok othiche oko pod gin gi processes mag reconciliation. Tama nyalo wacho kabisa ni kang'iyo katiba marwa to gi chike mokadh gi bunge. Ka en weche mag maendeleo, appropriation mag pesa madhi timo development ikadho gi bunge to gidhi line ministry. Onge mana matin kende madhi office of the deputy president. Omiyo kane chenro ma deputy president nyalo thiro godo development mar Kenya. Mar ariyo, onge teko kata kalam mar appointing authority. Maizo ni kata de gin mana gi differences, okane ka differences no nyalo kelo tum ma kata president koro ok nyalo timo tije. Nikech Rigathi Gachagua onge gi appointing authority. Kata jowa mang'eny mosewacho ni ng'ane jakabela owacho weche mag Murima, to nitiere ng'ama nigi kalam manyalo yiero ja Murima no kata ok nyal yiero. Koro an ka ng'iye matut, we should encourage the reconciliation mondo mi tijni odhi mbele nikech gideng' higni 2 gi wiye kata higa 3 to sirikal masani rum. Nikech kleo kwang'iye matut. An ko kaneno an ok anyal dhi ne ng'at ma onge kalam, ng'at ma onge constitutional responsibility, onge parliament, ok en minister, ok en president, ni gogole to nitiere lokruok moro mwabro yudo moloyo kaka sani osebedo. Nikech kata kiwinjo weche manowach e bunge, achiel kende minyalo wacho ni kelo tension. Modong' ne gin mana Rigathi Gachagua, minode, nyithinde, owetene. Mano there is no way kaka nyalo kelo instability e sirikal mar Kenya Kwanza. Erokamano.
Erokamano ahinya kendo aduoke twak kendo Kili Joshua Nyamori. Chenro gi duto kama gintiere, Senate kochomo kotieko Senate mowuogi ma oyud thuolo ma choruok nyime kod chenro gi duto. Odhi bedo chenro machal nade pono ne jalup jatend piny Kenya kaeto bang'e gik ma orisk mar wito oko ka dipo ni ochopo e thuolo mogik ma koro wacho ni othiche oko mar apisi. One, imagining ni bank parliament, that is National Assembly to called Senate, osethicho oko Rigathi Gachagua, to podi nya yiene obete office, ka podo yalo kesni. Kisungu, what is the best word in the Luo? Kisungu would say ni it would result into absurdity. Okay? Manyiso ni engima oknyal timore. Okay? There is no way ngamuse be accused ma parliament or discuss more ni or violate the constitution. Or be engaged in crime, including crime ma border on supporting or being involved in processes magthicho ko serikal, which is treason. And then which mag gross misconduct ne jatende to give the rest of the people in government. There is no way, ma'am, then somebody would imagine ni court nyalo wache ni podo dogo bede office ma the president mondo o team o konyo president teach, because teach deputy president and konyo president teach kochopo kama relationship gi president is untenable. There is no way minyalo chun president mondo podo hold kanyo. Senior counsel Utienda Molo no wacho gimore court ni ka poni ochopo kama ntie disagreement between the boss to kod jatich manie kambi kata in government or public sector, to most of the time kagino dhi ne court to chik ma labor law wacho ni jatich nie manyaka dhi kata ko bedo compensated for wrongful dismissal and so on, en manyaka dhi mondo stability obede management mar the entire structure. Ka od bura mamalo kor mano mar Senate ose puodho thicho oko Rigathi Gachagua, do korga korgi ginyalo biro ka girango chenro mage mapono no od buche ariyogi ne okorango mondo migires Rigathi Gachagua. Nitie principle in law miluongo ni the doctrine of difference. The doctrine of difference en ni kane katiba omiyo organ moro kata arm moro mar government teko, to courts tamorega get involved in interfering with decisions mag organs go. And that is why in cases prario gadek nyo ginapar ko chiko prario gadek nyotere court to try to stop this process, to court nyo dagni okwanyal stop the process, because mano ken process mano en gima katiba omiyo the legislature teko. However, court by its nature nigi teko mar judicial review. Judicial review any decision manyo the other organ mar government otimo benyo timore koluwore gi chik, and most of the time gima ging'iyo kanyo en procedure. Ito be procedure nyo law. Okay? Emo mi neno ka jogi nikech ging'eyo ni procedures moko law, procedure ma onge definition, onge strict codification, en mana procedure mar public participation. Emo mi neno ka giliere wach mar public participation. Ni public participation ne manyo kotim maber. Mane bura maginyalo mako motegno. Bura maginyalo mako motegno. In my view, however, kineno kaka parliament run through the issue of public participation and considering views more in public participation, I doubt they can succeed in that. But even if I doubt the court would risk, because court has also to be concerned about the stability of the country. Ni bangi kmose timoragite, porgi chuno president, ni kamiwache gikma secret of the government, cabinet, ngamani cabinet, and ngama sign code of conduct and take oath to keep secrecy. Ngama bete a security council. And ngama discuss top secret ma government, ma stability of the country. It would be an absurdity ni court nyalo nyiso government, nyalo nyiso president to gi parliament ni mutadu waduoke kanyo ubeda kode kanyo whether aware kato dagi. For what purpose would the court be doing that? I am thinking ni court bro nyise ni case ni to wabro winjo wabro yale, but
the country will move forward. In any case, I am thinking ni nikech nyako dhi court mana kaka decision osebedo made. President nigi leeway ni immediately mako to make that decision to that very night or appoint another deputy. And therefore, by the time Marigathi Gachagua brought the court the following day, but look at there is a deputy in place. Katine poni, ingeni ji miwa example mar case mar Mwangaza. But in case mar Mwangaza, court no chiu decision mane stop the impeachment process. And therefore, the argument that the impeachment process manotimore, no timore lawfully because court knows stop it. In this one, court knew the process ni up to the end. Yeah. So I do not see how it would be stopped. Ero kamana dong gitu ma daika chelkene kata tie ko chendo sabo sa mosarione gubeni aloro ka chendo machelo odonja iru ach mari mugika wakili Joshua Nyamori kata ka mara CPF asuguru ko tieko. Anadu amanda monda nyisi jokanya nam kamara magintie ni ero kamano kuom joma nyowuok mochiwo pachgi gini. Wan kaka jonam wan gi thuolo mar opportunity mar government evolving mondo wamed sikore wadonje e serikal wakaw mar opportunity to one of the things mo the achieve gigini en ni jo kanyana me mosebedo marginalized kabisa serikal kuom higni mang'eny. This process miwa opportunity mar keta principle in the country ni despite the political decisions mag jo kanyana ok ne tamgi benefit from the government. Thank you. Ero kamana enya wakili Joshua Nyamori kama chela yuda ne wach mugi ka kuoma CPF ansogutu juma mawantiere gi juma madhi chako juma manyoro dhi bedo malieta enya pa siasa kwa dhi neno ka koro jalob jatend piny Rigathi Gachagua chopo e nyima Senate kata gi joge mondo mi giduoka ne penjo mantiere karkacha. Wach mari mugi kotene kod Made Bedman. Wach na mugi mokwongo adwa wacho ne oganda jokanyana ni wawe uru yalo Gachagua kapok odhi e do, wawe ne uru thuolo Senate otim tije, kopo ni Senate with the whole wach mar impeachment no obro dhi. To kopo no dhi e doho wawe wacho pach doho ni doho dhi wache kama kata dhi wache kama. Mar ariyo anyalo wacho ni seche ma ng'ato tuo mitere osiptal, gima idhi penjo daktari ni ere kaka nyalo yudo resruok. Ipenjo ni daktari in jakikuyu kosinja kalaje. Seche ma ng'ato wuok ni dwa dhi e wuoth kodhi ogike Lam kodwa kawo matatu ok obi ng'iyo ni dereba ni en jaluo kata en jakalaje. Gima dwaro en ni ka en gari maber manyalo chopo kode kuma odhiye. Gima temo wacho ni as a young generation wan ok wang'e gine kabila ne dhoodwa kata dhoot makama. Mae mosehinyo generation makoro wuok ni. Generation ma mabiro wabro ng'iyo procedures te ng'ata migolo ogole procedurally. Wan gima wayan for ni wayud better services manyalo konyowa. Weche nitie mang'eny ma jood bura sani ok losi. Sani gikelo term limit moro ma bede extended to about 7 years. Giwacho ni by 25th of October ni bende osetiek wachne. Onge ng'ama timo public participation ailani. Omiyo nitie weche mwadwa focus on. Wadhi Rigathi Gachagua ni ng'enywa no ok oyiere. Kigole wan gima wacho ni ogole procedure nikech next time ng'at machielo nyalo bedo komno to kopo ni ogole rumbi gi uwi onge gima biro konyowa godo. One as young people we are focused on procedures. Wagombo ni gini procedure ali odhi nyaka end of it. Ng'ato ka ng'ato mi fair chance ne. Ero kamana enya CPA Evans Ogutu ayudo ote mathoth ahinya kendo mane makelo we giko mar chenro ka wal thuolo mar somo gi kae achiel kachiel ka wiso dembo wacho mora ahinya gi paro mano mar Evans Ogutu ka en chenro karaka achiel kachiel gi jogo duto mondiko no karaka Ruth Nyathi Ochieng, Frederick Nyamira mowacho ni mana karaka struggle mana pod mancha mar corruption kod tieko jotelo ma ok ni kare kod rango ni tije oyudi kod duoko piny pek mar ngima mantiere. Christopher Juma bende ondiko no karaka achiel kachiel. Ka Ruth Nyathi Ochieng wacho kamae, owacho ni gini nosebedo planned chon maruto kik wuond jopiny ni nokia. Simu mane manogone Gachagua on Monday ne ok nyal konyo gimoro amora. Nowinjo goch ne wabunge sio Gachagua. Mano paro mantiere kar kanyo. Un mundiko no paro mwasomo moko somo kawuono yeno mondo mwasom gi odiochieng' machielo kata chenro mabiro mar mbako romo mabende dhi biro kachakre sa 3 mar okinyi ma
kawuono agoniro kamano kubedo kodana chak chino nyaka sani ote muoro agoniro kamana inya bende ne CPA Evans Ogutu kane entiere county ma Kisumu kachel koda ka Joshua Nyamori manie studio koda kar kairo kamana inya kino bedo thuolo matwak bende kinde mabiro kwarango chal mar piny Kenya nata e chenro mar rupenya chal mar piny Kenya okinyi makawuono sao sekal daika ngwen tok sari mar okinyi nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanya kwar mokeo nyaka sango chenro mabiro en ng'ejo thumbe wa e Ramogi TV kod Solomon Atito Kafaya ikete manaka orite masani. Pesa yote unataka tu kwenda nayo. Hii imeenda tayari. Kuna kashaba nilikuwa nimepata mahali na ninaona nitaongeza kidogo ndio nichukue hiyo kashaba. Uchukue hiyo shamba. Hakikisha Suleiman nisikuwe nimekuandikia hapa 1,000 na milioni. Hiyo iko sawa kabisa. Ndio hiyo. Hii sasa ya